Nyithindo adek owito ngimagi e gweng' ma Gitaru e kaunti ma Kiambu e masira mar mach manowang'o odgi kod ute mamoko e alworano. Nyithindogo ma johigni 3, higni 9 kod ma jadweche 3 nyoni e ot kendgi e kinde ma masirano ero notimore. Kaluwore gi jodak ma kono, mach ma kamano nochakore kar sa 3 mar otieno kendo ne gitemo matek mar sime, kata kamano ne ok ginyalo nimar mano ne bebni mager mokalo. Koloso gi jofwambo, komanda mar obila ma Kabete Anthony Mbogo owacho ni gisechako timo nonro mar fwenyo gima nokelo muoch mar mano ma bende noweyo jodak maonge udi. Au baba hapa anafanya kazi usiku na alikuwa anakaa na watoto, alafu mama anaenda, sasa yeye ndiye anakuja usiku sasa. Sasa watoto walikuwa wameachwa peke yao na nyumba imefungwa. Kwa hivyo hiyo ndio imeshangia sana kwa sababu nyumba imefungwa. So unaona watoto walikuwa kwa mlango, wanajaribu kutoka, lakini vile wamepata kumefungwa, sasa moto ikawasidi katika kwa mlango na wakaanguka, hapo ndio wamekufia. We were unable to save the property which was destroyed by the fire. Kwa mbaya sana kwa sababu tumeweza kuwapoteza watoto 3 wa umri wa miaka 5 hadi miezi 6 ambao tumeweza kuwachukua sahi na kumpeleka makafasi ambako watalazwa huko tukingojea mipangilio ya mazishi. Mikasa imekuwa mingi, kumekuwa na mwingine kule Mwimuto pale kwa AP camp na sasa hapa. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro koni jatend piny William Ruto biro wito yiero maduong'